Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 4. Grace Onyango no ya upap ne mine mar donje od bura e higa 1999 kasani mine mapachuka osebedo kamedo manyo nafasgi e paw siasa. Yiero ma higa ni donje bug historia kaka mano mabendo medo kwan mine moyier e od bura mano nyaka 26, governors 7 kod senators 3. Kuomae bende chik mar kit chwech 2 kumadeke od bura chore machiegni. Watu kod Recho Omolo mae bende en siasa ka wang'iyo wuoth ma bende mine osegoyo e yiero kod tin ma bende gintiere gode od bura kaluwore kod kadho chik mar chwecha mar 2 kumadek kata 2/3 machiegni kabisa. Imore Recho. Ero kamano ahinya kendo machiegni kuom tudri kodwa e mine wacho. Ero kamano. Wasegoyo wuoth kendo okang' to mana mar paro ne jopiny wowuok gi kanye wa kanye mochopo kumochopi kawuono. Ero kamano. Sigana mar mine no chakre chon kabisa 1969 kaka nisewacho kanwan gi achiel kuomwa kendo en morwa kaka jonagi ni miyo mokwongo nen Grace Onyango ma bende ne wuok kama wuoke Bondo constituency. Koro mian gi mor ahinya ni osetawa maber gi mine mosedonje siasa kata mosedonje telo. Kwa neno Grace Onyango as the second one was Grace Ogot mano ka Ogem constituency up to 1992. As kendo wasebet gi miyo moko kaka Phoebe Asiyo ma bende ose kao kang mahinya hinya mondo owach weche go miwacho gi kizungu ni affirmative action. Weche mamiyo mine donje e dongruok, donje telo kata mag siasa kata mag politics kata weche mwanyalo wacho ni ofise ma itele gi sirikal. Omiyo kwa ng'iyo kuma wa ai gi kuma wachopo sani to waneno ka nitie a lot of progress. Wase temo kabisa mondo ndalo kandalo mar yiero to namba mane wan go, let me say 1992 to 97, waneno ka nitie dongruok kata increase e namba mag mine mwaterango e od duol kata od bura ma waluongo ni bunge. Omiyo sani kaka ne yiero timre bende wan gi mor again ni kwa ng'iyo namba manyo wan godo 2017 gi namba masani wayudo to wan gi mor ni kata wan bende wagolo miyo modhi kanye mobet nwa governor. Iga mokalo wan gi governors 4. Sani gin 7. Kani wan 7. Omiyo en morwa ni kaka wamedo nyagre kaka mine to wayudo nafas mwanyalo telo nego oganda wa e yore kata e dienje mopogre. Nitiere kata joma no yiere parliament, nitiere miyo mine madhi e senate gi makoro chung' nango ochung'ne ne counties. To maduong'ie bende waneno ka wang'ni bende party maduong' ok ni poko timre to gimotimre wang'ni en achiel kuom parties madongo nyokawo ng'ama miyo mondo bed as a running mate. In fact adek kuomgi mago to setimre kata chon. To wayudo ni sani nitie pogruok nekech opportunity matine ni nitie nafasi ahinya ma the second in command ne dhi bet ng'ama miyo. To nitie parties moko okawach marach kata koketi ni running mate to chances mag bet the deputy elect bet matin ahinya. Omien morwa ni kata ntiere tungruok kata winjruok onge ahinya kaka ne yiero dhi to Nyasaye nyalo timo nwa hono mwayude wang'ni ng'ama miyo who is second in command. Ingeni sama bende wang'iyo mine ma oyiergo ntiere ma bende onuo. Yes. Ma bende ochako nuo. Mano bende nyiso ni geno ma bende jopiny ntiere gode tend mine medore koso. Mondo oyier ng'ato o kata mana miyo kende an gadiera ni itiyo no ganda ni maber. Emomiyo ganda ni wacho ni oyo kik walok telo ni wadhi asara to wabed kata ng'ama miyo kata ng'ama dichuo wanuoe mondo timre nadi otini oganda.
even though inyalo yudo ni nitiere jomotiatia gi political parties ka kanyo political party no is more dominant to idhi yiere, lakini ng'eny mine moyier sani kato nuogi kaka wanuoyo gi Homa Bay kargi adek. Ten ranyisi mar tich maber mane Emilio timo, mane Lilian Gogo timo, mane Dr. Evelyn Obara otimo. Emomiyo jopiny wacho ni mondo wayier jogi. Let me give you an example of Lilian Gogo. This is the first time in history Marangwe constituency nuoyo ng'ato, nuoyo a member of parliament. Matiende ni nyar karuoth manyalego notiyo maber ne jopiny. Emomiyo jopiny wacho nang'o, oyo we wanuoye kendo noyombo e yo maler. Omiyo an gadiera ni tich mamine tiyo emomiyo waneno ka nitie dongruok. Kineno Homa Bay for example, nikech karwa kocha tineno ni Homa Bay moseyiero joma miyo ahinya. Ineno ne gichako gi machiegni nyo gichako gi Milly Odhiambo. To nikech tich maber mane gineno ka Milly timo, omiyo giyie yiero joma mine gimedo Ivo Bara gi Lilian Gogo gini. Tineno ka tich achiel no omiyo kendo koro sani giketo Nyasuna mondo ta county ma Homa Bay. Omiyo en tich ma mine gitimo. Man gadiera noloko ngima jopiny, tich mokelo dongruok ne jopiny, emomiyo giwacho ni oyo we watem mondo gibed ranyisi ne jomoko. Recho sama wamor gi Homa Bay mabendo oyiero mine kanyakla kod Nakuru mabende waneno ka jomotelo madongo governor senator gin joma mine. Nitiere counties moko ma okomulo kata tend miyo. Kan tiere moro mabende MCA kende ma achiel moro emoyude. Pogruok ma bende nitie nikech Kenya to en achiel. Ang'o miyo pogruok ma kama bedo? Erokamano. We akwonga bagone erokamano ni Machakos. Ji okong'e ni Machakos bende governor en ng'ama miyo, senator en ng'ama miyo, women rep ben ng'ama miyo. Kanyakla kod Kwale bende. Yes. Omiyo timre maber ahinya e counties moyiero joma mine mondo otelnegi. To king'iyo kata county kama ae en Wichwood. Ni wan emo pioneer nikech jakom wuoyo about democracy. Kendo wuoyo kineno article 95 of the constitution. Wuoyo about right, chapter 4 of the constitution. No wuoyo about bills of right. To wuoyo ni joma miyo, minority, bende nyaka mi opportunity. To mage kunde mamiyo, mine bende donje as minority within the community. Koro seche moko yudo ni achiel kuma gimomiyo okang'e yier ng'ama miyo, and we live in a patriarchal society. Mano gima dho ngere wacho kamano. Matine ni telo wang'iyo ni en gir joma chuo. Mondo wagole pacho ganda ni ng'ama miyo be nyalo tele okang' makama nyalo kawa ndalo. Ineno. Nikech wan wawegi wane mwago kura bende ng'eni asilimia mang'eny ahinya gin mine emago kura. Even though nyocho oketi kalure gi statistics nang'o ok wawere ahinya sani. Lakini kata kamano to jogo ombulu to gin joma mine. To joma mine gi be timang'o ema rwako chuogi. To kendo kopogre ni wan e patriarchal society mar ariyo, joma mine kata ne gidwaro chung governor. To seche moko gionge gi tekre gi ma digi traverse go a whole county in terms of pesa. Kurineno ni mano bende miyo wadok chien kaka joma mine. To recho sami wacho ni gionge pesa. We wang'iane Toto mabomet majegin 24 nyako matin, nyako makoko tieko sombe university to biro mo campaign maonge kata siling moyudo. Ere kaka ng'ato kaka Toto oyudo telo maonge omenda, maonge sir, to kuonde mamoko mine ywak ni gionge pesa momiyo ginyal timo campaign. Nentie clip moro maniketo yo Nyanza kocha kane kijana moro penjo manen about MCA manoyier Elementaita weri gi Toto podi mane ringo gi punda mondo okwa oganda ne oyiyo miye telo momiye ng'ato nondiko ni bende nyalo timre thurwa ka nikech waneno ni mondo wami ng'ato telo en ng'ama oseloso. Mano be kaka society marwa ng'iyowa. Ni to bende en ng'ama nigo. Ndalo manyocha wawuotho kwarango mbulu tiwinjo ka jopiny gi mapenji kata kisewuoyo kodgi to gipenjo ni be daka neno na mateno kichal ng'ama nigi
nigi pesa. Omiyo mano be miyo ji luoro ni anga wuogo ganda na nade to already gisekawa kaka ng'amok nyal. To pinje moko kata mana Kenya ka regions moko ibo yudo ni demokrasi oseyawre. Gineno ni mondo ng'ato tel maber okonyiso ni en ng'ama nigo omenda. Mondo ng'ato tel maber okonyiso ni en ng'ama wuok e dala mong'ere ahinya. Mondo ng'ato tel maber kara en niya, ng'ani nigi chuny mar telo n'oganda, en ga agenda maber mar loko ngima mar oganda, emomiyo gin giwacho ni oyo kik wang'e ni nyathini oa e skul. Ka gik mowacho gi onyalo timo nwa diera, to gigi nyalo loko ngima pinywa. Then nyathini emomiyo opportunity mar telo n'oganda. To wan pod wan chien matin, ni wang'iyo Fuk, Nyarawila, kata mar Jael, mondo wanenia to be no nyalo tich matimo nade. Nikech the perception is, ni seche momi tichno, idhi kwalo jopiny nikech ionge go. Gineno ni seche ma in go, tionge haja gi pesgi. So that should not be the case. Onego ng'i ni ng'ama yiero ni be en ng'ama nyalo telo n'ogandawa. Gik modwaro timo n'ogandawa, be no nyalo timo, are they within mandate mare, ka en member of parliament for example, ka en member of county assembly for example. Weche mowacho be chale gi gik mondi kata ni gigi onyalo timo. Ineno. Ben ng'ama nyalo timo collaboration with other government agencies. Kosene na dhoka asto owacho ni wan ng'ani wuoyo mamit en mawamiye. Rachel, sama koro wawuoyo ni Erokanyero wantiere gi jod bura 26. Wantiere kod governors 7, kanyakla kod senators 3. Mano pok wakwano e assembly mine mantiere, women reps kod mako mabende koro ibogwel. Agenda maduong' mabende gintiere godo sani e od bura sama koro gidonjo kaka mine mabende oyier en mane? Ang'o mowinjo bed ni gitimo mokwongo? Gimonego bed ni jowa motelo kata moyudo nafas mar telo n'oganda wa sana joma miyo gin issues madhi konyo sana, what we'll call social issues ma affect the community directly. Ng'enyne sana issues mag nutrition, mag health, mago weche ma adhere to us as women. Ineno ka sani up to now the so-called two-third gender rule ok nyalre nikech min adira makende ok ni ok onyalre. The will to do it is what is missing. Ema podotamore. To watemo karani mondo wachopi ara waker gima moromo despite the 47 members manotim nade mane ma represent counties. Koro issues monego joma miyo dhi godo kacha odonjo kong'eni mokwongo gima tera kacha en ni for example ni nyithindo ka nyithindo manyiri oyude kata gimoro kaka dignity pads. Ineno. Mano konyo nyiri directly, joma the other gender, ma female, directly. Mago issues wa. Emomiyo wa fight for that space. Ni mondi yuda a table where these issues are discussed and you can pass those bills and say, ni magi gik madhi konyo wa kaka joma miyo. Issues mag, let me say, infant and maternal mortality. Mago matire ni gik moko kaka nyithindo minyuolo kata ng'ato dhi konyre to wito ngimane. Ere kaka wanyalo kao okang' moro mopogre matine ni ng'ata modhi kata osiptal kaka dhi nyuol, nyaka mama moro kata nyathi modhi osiptal ni dhi nyuol to timre nade giwuok ngima maber. Issues kaka FGM nyaka kawuono pod ing'e ni it's being practiced despite. Ineno, to mago bende hinyo wa nyithindwa manyiri. Omiyo gima dagombi kaka ng'ama ne dwa donjo e od bura en gima teri kacha mokwongo en issues madhi konyo wa kaka joma mine. Dhi konyo nyithindwa manyiri mondo wan bende wachopi okang' ma kata chuo nitiere. Ineno ka watemo ndiyo to nitie upungufu mondo wan bende wachope scale ma chuo nitiere. Upungufu chopo biro nade? Mokwongo nikech of education. Ndalo mosekalo go mang'eny nyithindo manyiri nok puonji. Omiyo yudo ni nitie gima kizungu wacho ni gap. Fuok mapoko um. Koro kata dwaro ni kawuono wayude kata mine 50 madhi represent wa in different places. Tipo yudo ni wanyalo kata yudo mana 10 kata 20 kende musomo. Ineno.
mondo wabe wachopi okang' maka wach ni wadoro joma dhi telo nwa ka gin gi experience makama to wayudo ka jowa nwaseiko gin bende gin kacha wanyalo wacho ni kaw ng'ani ket ka kaw ng'ani ket kama mana diere yeah. Omiyo achiel kuom gigo monego watim en ni ere kaka nyithindwa nyalo somo, ere kaka wanyalo tieko wach mar infant child and maternal mortality. Ere kaka wanyalo kawo issues or advanced issues mag nutrition and health mondo jowa bende odag e ngima maber manyalo konyo oganda. Nikech seche ma idak maber cha ekiparo maber be kinyalo tiyo tiji maber be kinyalo dongo oganda. Erokamano Nyarecho, ka bende koro watieko joma koro osedonje telo we wang'ia ne Governor Saberio mantiregi kata mine mamoko mabende oyier ang'o mabende owinjo bed ni gitimo e higni 5 gi mabende dhi yawo thuolo kata nafas ne mine mamoko chung' e yiero mabiro? Gima dakwa sana mine moyier o kata governors kende mokwongo ni tich mabomiyo wanying mondo wan bende kwa dwaro nafas no to kwach ni nyocha wamiyo to ne kaka utim. Mokwongo eni gero nwa nying kaka nyawang'ae ene mokwongo mano Gladys Wanga ene mama mokwongo bet governor Luo Nyanza to tije maber emang nomi miyo moro chung Siaya, miyo moro chung Migori, miyo moro chung Kisumu. Tasi wacho ni ineno loka cha nyocha ng'ama miyo otiyo maber. Ineno ka chien ka nyocha wacho ni ineno ka Suluhu mae tokwa kae nyo donje telo to koro tende chale ni odwa pogre matin gi the late. Omiyo wanying ni kara joma mine be nyalo timang'o nyalo tiyo maber. Mar ariyo ka ginyalo mako bad mine wetegi gibede gi some sort of mentorship program maka nitie nyithindo manyiri kata joma mine madwa donje telo to giwacho ni an gi program machal kama wanyalo per county for example mwanyalo tayo godo joma dwa donjo e siasa kata telo mopogre mano bokonya hinya to mar adek eni gik manyocha giwacho ka singo mane giketo ne jopiny ka gitem mondo gitim nikech ng'eny gi to mine nogone gi ombulu kanigi geno ni shida wa mar picha dhi rumo, shida wa mar ni kadhi kadhi yudo yath e osiptal dhi rumo, shida mar ni nyithindo ok som dhi rumo. Erokamano ahinya. Mano kanyero en Recho Mono mabende wago godo sigana ka watwak godo kalure koda wuodh mine e siasa ahinya e yiero mano mahiga ni. Erokamano ahinya Recho, wageno ni pod obiro bedo kodi e kinde mabiro mbele. Wakawo yweyo machuok waduogo kod weche mamoko.